Piny owacho omedo omenda mar konyo jogo mawuok e familia mochando e pacho ka. Maeri oyangi gi jatelo mongirore e migawo machielo marito ngima jo-Kenya Joseph Muturi e kinde sidho ayanga chenro magi ma higa manyien manyiso okenge mag tieko dhier kendo bero ngima jo-Kenya. Kata obedo ni achiedh nade mar dhier pod okwako piny Kenya, chenro kaka Inua Jamii kod basari mimiyo jopuonjre kaachiel gi chiwo chiemo e skunde osebero chal mar jopuonjre gi oganda jo-Kenya modhuro. Giwacho ni sirikal koro nitiere lai ma mbele mar neno ni jogo mawuok e familia ma yutogi ni piny oyudo kony maonge mibadhi moro amora. The policy is a comprehensive update to Kenya's social protection framework, addressing emerging challenges and building on past achievements. Its aim is to enhance the effectiveness, efficiency, and inclusivity of social protection programs, providing a more integrated approach to supporting vulnerable populations. The government remains committed to social protection as a key pillar of its development agenda, as articulated in Vision 2030, the bottom-up economic transformation agenda, and the medium-term plan 4. Notably, we have steadily increased the national budget allocation to social protection, demonstrating our dedication to this cause. Further, this policy also acknowledges the critical role of county governments in delivering inclusive and sustainable social protection interventions.